Mane mbaka mwada goyo gi jaod bura manyando men Honorable Jared Okello kama na inya kumiwa sichigi. Mheshimiwa wach mar oula machando ji nyando ni ok en gima wachako goyo kata kodi gi mbaka kawuono, en gima osebudho. Ang'o mosemonu lose dichiel? Erokamano ahinya. Mokwongo yiena mos joka nyikwa Ramogi noimore uru duto kamoro amora ma untiere. Mar ariyo en goni erokamano kuom loso thuolo makende mondo wabi watwag kendo to moloyo midhiero makoro omako piny mangima. Ineno ka piny luo kochakore Homa Bay, Kisumo, Migori nyaka Siaya otimo pilelo. Makineno jok motimo neno e TV gi to gina jok ma ywago mana weche mag oula momuomo. To ok mago kende, odiochienge 2-3 mosekalo usebedo kunyiso kaka oula osedaro ji kuonde mopogore opogore nyaka Nairobi ka, nyaka Mombasa, North Eastern gi kuonde mopogore opogore. Omiyo koth manyo ochwe nyo ok en koth manyalo wacho ni kawaida. En koth moro manyo obiro gi sitina, nikech ing'eyo ni koth osebudho be ka ok chwe. To koth onego be ni chwe. Koro nyo dhi okunore. To kama okunore no kanyo ochako olore to olore mokalo apima. Emomiyo chandruok makama osebedo. Kibiro Kisumu kama wuokie, wan kod sub-counties abich ma oseyudo hinyruok malich ahinya. Kwa chako gi Seme kama oche omuomo. Kibiro Kisumu East, ineno jo Kisumu East katimo neno kaka pi chandoge aora mar Obuso gene makoro muomore kendo koro jini matek. Kae tibiro Nyando kama isewacho ni oseng'e gi weche mag oula mamuomo kinde ka kinde. Kibiro Nyando kanyo nyo wachake mana gi Maembe. Maembe kanyo nitiere gik mane wasetimo mawang' na pimni. Kae tibiro Ahero ka Panadol. Kae tibiro Magena. Kaya Magena tidhi Ombaka to in Nyamasao to in Ogenya. Kanyo nye chandruok lich ahinya. Kibiro dalawa makadi Bokoni ne wan gi tabu malich ahinya bende Udienya. Kae tidhi Ugwe kama Kibarwa nitie. Kandaria ni kod tabu. Bwanda Catholic bende nigi problem kanyo gi Bwanda Primary. Usetime ang'o mheshimiwa? Kuondego osedhi wang'e gima timore kanyo. Omiyo koro usetimo mar konyo jopiny? Mage chandruok ma oseyudo kuonde wagodo. Muoroni nigi problem, Nyakach Sangu kama ang'eno dong' higni mathin tidhi chako rito Nyakach. Ma bende wach mar pi nibiro gori godo Sangu kanyo. En bende ne oyudo problem. Kibiro Muoroni kwa chako gi Marega tibiro Kigoche. Nyakidonj kama Aero Girls bende manyo pi omuomo. Chandruok lich ahinya kanyo. Koro wapimni ma tamna mar ariyo. Nikech hera ma jopiny nigo koda kaachiel kod hera ma Nyasaye. Nikech Nyasaye ma keto jotelo e tich. Kinde mang'eny nikech nitie moko ma bende kapar ka Nyasaye ochwala nyaka Ruto gene. To ma Nyasaye opuodho to nitie. Koro wan kadonje tamna mokwongo ajenda na maduong' ne en gorruok gi wach flood. Gima natimo mokwongo kibiro Ahero, inise biro Ahero mang'eny. Nakao mita 400 kowuok Kamaembe tiende ni tong'wa kod Muoroni. Ne waloso gabion mobiro gi malo kabisa. Iparo nyalo neno kopang kite kanyo momak maber gi simiti moger malong'o moket nyaka sing'enge momako kidino. Mita 400 kiwuok boda mar Muoroni mibire daraja mahero mokalo daraja matin. Mano ne tija mana time tamna mokwongo. To mana kaka nasepacho ni mokwongo koth manyo chwe ni nyo biro gi sitina. Nyo biro momuomo gabion. Modonjo Panadol, modonjo Kamidumbi. Majoga mang'eny nyodak Dio Mahero nikech pi manyo kalo wi gabion. Gima nyo kwang'e ni nyalo timore. To nye en koth mochwe gi sitina. Kibiro koma bedo ga gi problem pile kama semecha ma sirkal saidia wuoke Jauda Dika. Dalawa ma Magena kanyo gi Kogwedhi. Nagero daik mowuok Magena ka kilomita 12 modhi nyaka nam mar Lake Victoria. Ma pi machendo sani gwenge mag Ombaka, Nyamasao kaachiel kod Ogenya ok en pi mapile mowuok e aora. To en pi mowuok kendo kanyakoni ni Aero Girls nitiere pi momuomo
to donjo dala gi Ranguma, nitiere aora moro kanyo Ong'icha, to Ong'icha no donje moro Mbei, to Mbei donje Miriu. Koro aora mar Miriu ni odhi mochako chomre Lake Victoria gi kamoro Nogenya. Koro nyo muomo Miriu ni wuok oko makoro chando jothurwa. Kaito gimochako timore mabede fani ni samo donjo godo Miriu, pi nyo donje nam mang'eny mochako oingo level modonjo go Miriu. Koro chako wuok e nam koluwo Miriu oduogo oko. E pi manyo kere momiyo wa problem nyaka sani. Kana agero daik kilomita 12 manyo otieko tabu man kanyo no. Kama dho aora donjo gode nam Lake Victoria no dinore chon. To en gima nitiere machine ma jogi ne maniko National Water Harvesting Authority to gi county government ma Uasin Gishu. Iluonge ni amphibian machine manyalo hobe magole oko mondo mi aora kakoro ne donjo to gimogeng'e ni koro ok geng'e, koro pigcha donje nam e yo makare. Kanyo ema pi wuogodo oko donjo Sango machando jodala uka kanyo nikech koro dhok kama donjo godo tin koro overflow kodonjo koni. An bende kanyo nyodwa chanda gi kamoro ni Singida, koro overflow no odonjo Singida matin. E joga modare gwenge mag Singida Nyamasao koro dako Mbaka. To koro sani mpango en ang'o kisegero daik tisegero gabion to ema pod pigno chako muomo? Ema pod muomo. Mago ne waluongo ni short term measures. Gima ne dhi konyowa malich ahinya maparo ni ka po ni chieng' Nyasaye nomiwa loch nikech sirkande gi to kosekonyowa ahinya. Ni gero gimoro ni Korusoin Dam wiye malo kucho. Nikech koth madaro Jaahero, koth madaro Janyando, ok en kodhwa. Koth ochwe kalang'o to dhi biro gaora no kopong'. To nikech level ne dok piny ka komedo biro e dho nam. Kowuok Nandi kuchocho ok ong'eny ahinya. To sama koro aora biro madwa donjo godo e dho nam koro thany. Maka pi obiro mang'eny to overwhelm koro wuok oko. Koro rieko mane nitie mabende ne en gima nochak chon higni mag 70 gini kocha. Nini igero Korusoin Dam makanyo Uhuru wuok e loch. To Uhuru nyo osweyo koseketo 1.5 billion. Dam duto ne dhi kawo bilion 21. To Uhuru nyo keto gimoro ni seed money mar 1.5 billion. Ma contractor maja China nyo osedonje side mosechako tich kanyo. Idea en ni pigcha kako biro no odonje dam kanyo. Makoro mwa release dhi aora mana quantity moromo mondo mikika aora tuo. Koro mano makoro ne dhi konyo moloyo duto. To nikech na donje office to mabe tabu mwasebedo godo higni duto nyaka na tem manyalo to moloyo sirkal mar handshake mar Raila ne nitiere. Mar Raila noro na mashinde mano gero na daik kilomita 12 kendo chako gero nwa gabion mita 400. To koro sani mheshimiwa mago tusegero kendo koro nitiere long term mar gero Korusoin Dam no endo. Ji hinyore sani. Nitie joma jamni gi olal, nitie joma dukni gi pi oketho, nitie joma udi gi pi oketho. Ang'o mutimo mar konyogi? Nikech wan kwan wanyiso ni ji 12,000 gi 500. Ang'o mutimo mar konyogi? Winjo ka jopiny bende wacho. Jopiny ywak, neno ywak nitie Homa Bay, ywak ni Siaya, ywak ni Kisumu East, ywak ni dalawa Manyando bende. Koro chopo kama ok ng'ato ng'iye ni Nyanza nigi pi momuomo. Ng'ato koro donje ode. An oda en Nyando. Ere gima watimo ne jo Nyando nikech wasetemo mwanyalo yore manyalo geng'e to pod nyo muomo wa. Koro mokwongo en ni gik moko gi duto te kalo mana kuom sirkal. Nyo waseloso kod sirkal mantie magise oro jomoko kawuono mawuoyo kodi ni ne nitie jomowuok e National Disaster Management ma Nairobi ka mane nitiere e Nyando. Mowuotho kuonde ma ji odake, mong'iyo nyaka kuonde ma pi omuome ji koyaga yweyo, mochako biro Mbaka, modhi Ugenya, modhi Kibarwa mane gidhi nyaka Kandaria. Kaachiel kod Bwanda. Magi ne assess situation mantie. Gima jothurwa dwaro sani nikech kata obedo ni koth nyo pok ochunyo wan gi kech ma wagalalo. To sama kori daro ng'ate ode, onge ng'at mamor nowuok e dala ne dhi manyo nindo kamachielo nikech dala ne otimo pi. Mano wach mar lit ma pok odwaro yudi. Omiyo jogi kama gintiere mokwongo gidwaro tent
magi nyalo dakie. Jogi dwaro chiemo, jogi dwaro yath, nikech ing'e ni koro kata mana pige michugo gin pige maler ahinya, nyalo kelo kipindupindu to gi tuoche mamoko. Jogo dwaro yath, jogo dwaro nyaka yedhe moko mikete pika mondo mi koro o purify pi ma gitiyo godo. Jogi dwaro net mar suna, nikech ing'e ni sama pi ochokore, mana headquarter mar suna, all along headquarter mar suna en ga Nyando. To koro sani en headquarter didek. Omiyo jogo dwaro net manyalo konyo weche mag suna. In kaka jaod bura isetime ang'o? Nikech mano e gima jogo ywago. Mondo kawuono iler ne jopiny kaka jaod bura. Ok aparo ni ema pimoni. Nyase mobilize sirkal mosewuok ka. Makoro gin e ground gisetimo assessment. Odiochieng' makiny, gik makwano gi te, obed chiemo, obed net, obed yath mar pi, obed gigo madwarore, dhi Nyando. Kuonde modong' to kang'eyo. Gikech efforts ma MPs gi oseketo bende ok anyal ng'eyo. An kaka ja Nyando awuoyo weche mag jo Nyando. Kiny chiemo aka kaachiel kod gik makwano nyaka nedego dhi e Nyando. Dhi nyaka kanye mondo ging'e. Gidhi kanye Nyando to duong'. Gidhi kanye mondo gidhi. Wan gi storm wakwongo waketo gi nikech ing'e ni ok inyal dhi kode tipoge dichiel. Nyando bende duong' to jok moyudo hinyruok be ng'eny. Koro mokwongo wakano gi ka DC. Tinde an gi DC ariyo. An gi DC Kadibo, to an gi DC ma Nyando. Gik moko te masebedo kapogo, to nikech jadoho nyaka ibed ng'ama ong'e pogo gik moko, ma Kadibo idhi kan Kadibo ka rabuor, Kadiyo. Waluonge ni Kadiyo nikech ema ne en Diyo chon. Koro en Kadisi. Nyando biro Awasi Kadisi. Chieng' Ngeso wachako poko ayanga. Mana wuon adhi bedo kanyo mondo flag off weche mag poko. Wana bedo Mbaka, mano odiochieng'wa mokwongo. Kaeto wadhi bedo Dienya. Ombaka ne Nyando, Odienya ne Kadibo. Kaeto Kadibo wadwa timo kuonde ariyo moko kendo. Ma wana bedi kamiluongo ni Kibarwa, kwa tieko Kibarwa mwadhi rado kodgi Ugwe. Kech Ugwe ne center marado kodgi e yot. Kata tieko gi Nyang'ande. Omiyo chieng' mar Ngesono an gi kuonde 4. Kaeto kochakore wuok tich nikech Jumapil koro ji lemo. Koro wadwa wuotho kuondego duto moyudo hinyruok. To kata kiweyo weche mag jok moyudo hinyruok e weche mag koth masani, kech duong' dala kacha kech maliyo. Omiyo nyo wawuoyo gi sirkal ni umewago maber makata jok moko hinyore to denyo bende oyude gimoro. To bende ochalo gimokorore na maber nikech nya chano wuoth e Nyando mar pogo basari. Sikunde yawo chieng' wuok tich ting'eyo ni nyithindo tene gi balance mag school fees nikech yuto tek to fees bende ruto medo. Koro hinyruok duong'. Koro chieng' wuok tich nya chano wuoth mar wuoth e Nyando mangima kuom jumbe 3. An wuodha mar Nyando kawo jumbe 3. Koro nya pogo basari ma pod adhi timo. Koro yudo basari to kisetiego to goro gi gik monego ya godo bende idhi yudo kochakore chieng' wuok tich. Mano ni kare nikech koro mano dhi konyogi masani. To jogo ma udi gi okethore, jamgi ni bende odhi kama ne giuse bende ogore piny. Sirikal nigi mpango mane mar ntiere kaka udhi resogi, udhi miyogi kata ni in rodi nogore piny, idhi gernigo. Kari mar yuto nero nolal, idhi miyi pesa matin mondo ichaki. Kawuone mane National Disaster Team ni e ground, mane gin kod joga bende mowuok e ofisa. Ne an gi chairman mara mar CDF, ne an kod constituency manager, kaachiel kod logistics coordinator mane giwuotho godo e ground. Gin jo sirkal mowuok Nairobi ka mondo dhi otim assessment. Kawuono ema gitime assessment makata report mowuok e ground pok giloso, pok gi compile. Ka gise compile gima giyudo ni ng'ane gi ng'ane odgi ogore piny. Ng'ane gi ng'ane guogi 4 olal. Ng'ani gwende 50 olal. Ng'ama kama oyudo lal machalo kama. Ka gibiro compile report no ka. To kage se compile to abe gimiya copy. Koro copy no ema wuotho ga kondo report ni une manyuwa ge ground. Mina Nyango ode olwar nyaka gi jikon. Ere mabati wadhu wagedne. Koro wadwa chope level mar yudo report no mondi. Eka kora dhi asund sirkal. Gima sirkal ema oloso. Mano report gi magedhe gi ndiko. Koro ginyal bire ground ni gindiko report kato gibiro keto gigo ka e shelf ni chako choko buru. Mano kabiyie. Koro wakunga yude mondi magina gi letterhead margi. Kato wagore kodgi koro ka.
Makoro mane sigo ming'iso jopiny ni koro chakre kiny gidhi neno reso. Kata kopogore gi mano, an iluonga ni jagedo. Basari ni matinde maya nying. Koro giluonga na jabasari. Kopogore gi mano, an awuon gi kiti mara. Agedo pile. Jok moyudo hinyruok bong'eyo. Ngetiende wache TV ka. Ging'eyo. Imacha jagedo. To sirikal makoro wuoyo godo mar iwacho ni koro so in dam ni ema nyalo konyo. Be chenro no be dhi maber kaka inene koro sani to kora uchung bango seed capital ma en 1.5 billion no kodhi maber emomiyo wan kod tabu mang'eny bende gi joka Ruto gi nikech wan kod weche ariyo motegno manowe kosechakore. Mokwongo en ginene mwawacho no koro so in dam. Mar ariyo en yo mowuok Muhoroni kalo Chemelil Miwani nyaka Mamboleo. Sani nyaringe yorno tere kanyali mo faktochewa mag niengege kawuok Kibosa dhi Miwani adhi Chemelil adhi Muhoroni. Contractor manose tiyo mose payo yo mose keto mara modino sanu wuok onge side nikech pesa manoketi joka Ruto golo. Koro ka gigolo contractor koni kara koro gima bedo ne ka onge. The same applies to gima koro chandawa mar Korusa Wenne. Kane Uhuru osemiyo 1.5 billion gi baba, to joge odhi muchako chungo tijno ma contractor chako wuok e site. Koro kang'eyo ni joka Ruto gi gidwa ni watim nang'o, wagore kod gi maandamano higni adi eka koro giduognwa gigewa manyose chakore. Magi ok new projects, magi gik manyose chakore. Ing'e ni kata ka nabedo MP 2017, nitiere project mane MP mane tiyo chon nosechako. Ok anyal donjo tako ni mago nyog gi ng'ane an kora chungo. No, kinya timo mano nikech mago nyog gi ng'ano, mago nyog gi jopiny makonyo japiny. Omiyo wabiro penjo Ruto ni to sama ni igolo gigi. Nikech Ruto no biro moyo jotelo romo kode Kisumu. Kinde mane pok wang'e ni whistleblower dhi miyo wasava ne Ruto no kwalo. Koro kanyo ne pod wachalo jomodwa embrace matin. Mano oromo gi jotelo manotelnwa gi governor marwa Professor Nyong'o e State House ma Kisumu. Mano wachonwa gi dhoge ni gigi tere wadhi timogi. Kech wa nyise mosechakore to gimonego tim. Do no wachonwa ni maga dhi timo duto. Bang'e no wano ka gigo gole budget te. Ngeni wane bunge kamilose budget. Koro gikaka budget statement wuok ka treasury. Kose biro waneno giwege wago ogol te. Koro so inoa Mamboleo rodowa kaachiel kod mamoko manonego bed ni dhi nyime mondo kony japiny. Koro wuodh gi oko. Koro wabiro nono ni to watim nang'o nikech flood ni en gima gebo nene TV. I hope ni Ruto nigi TV. Ka ok oneno to wabiro nyise. Abiro kata ndiko ginene article moro maler gi Kizungu mong'ith e gazette mondo ng'ato terne odhi osom kuom chandruok ma jonyando nego. Ka dam ni ema nyo dhi konyowa to gole. Tiene no wach ni jonyando thathoya. Jo Kisumu East othathoya, Muhoroni othathoya, Nyakacho othathoya. Omiyo dam ni ok en gima wadwa kete wach mar tugo. Kane gikwalo pesa mar ginene Kimwarer Garor. Awacho ni gikwalo nikech chieng' moro Ruto nowacho kende ni 7 billion ema nolal. Ok ni nyalo paro. Mo wacho ni to 7 billion be insurance nyokawe. Koro kata wachame to insurance dhi chule. Nyo chako wuoyo gi jo Italy moyie ni koro Kimwarer Garor idhi ger. Ang'o momiyo Kimwarer Garor mosechamni emichak imede pesa to marwa mo pesa tiyo yo mang'ith maber ma accountability inyalo timie. Ni tigolo pesa ne koro ok nyal gere. Odwa ni wathote nikech gimineno e TV kawuono ni chandruok mowuok Homabay nyaka Siaya. Matho utenora tina gi tho. Nikech kiwe jogo koth ochako chwe ndalo adek maonge kony magiyudo to koro wadhi neno thoe mopogore opogore. Ka koro watieko mheshimiwa nikech ang'e ni koro jopiny osewinjo kendo ang'e ni koro gin gige. Sawa osedhi koro. Kwatieko ang'o minyalo ng'iso jopiny nikech wan to kwan no nyisowa ni gin ji 12,500. Kwan no bino lokore. To pesa di mosetiyo nyaka sani mar konyo jopiny. Nikech ing'e ni samoro pesa nyalo tiyo kamoro to ng'at manie kona moro pok onene paro ni pesa ne onge. Adima koro osetiyo. Dhano 12,500 en namba mar households. Tiende ni kaka koro oda anadagi dhano 7. Koro dhano 7 gi
ikwano ni unot achiel, one household. Omiyo dhano 12,000 gi magi udi ema giwuoye. Maka kore kwano ni namba nyaka nyithindo mathindo manie iye. Koro kala 200,000 en mana mbele kucho. Koro mage jok moyudo hinyruok monego mi kony. Samo wuoye ni sirkal mamalo pokoro gimoro amora e ground. To ka nitie mosechopo to en mar county government. Nge jo county nigi kiti moro matin magiluongo ni ma special program kata ma handle disasters. Ng'eyo ni Professor Nyong'o kawuono ni no flag chiemo moko mag 5 million mano dhi mondo dhi okony kuonde moyudo hinyruok. Omiyo ang'eyo ni chiemo maromo 5 million gavana mara Professor Nyong'o no seoro. To ka nitie kuonde ma pok ochope to pok ochopo japa nikech weche mag logistics, nikech ing'eni samoro yudo geche bende materogi gi jotich materogi, to kuonde moko bende samoro yore chendo mondo mi dhano chopi. Ang'eyo ni professor osegolo 5 million madhi konyo county government county tema Kisumu. National government awacho ni kuom nyando maro koro county kuom nyando chiemo kinyaka kiny achako pogo chieng' ngeso. Okay. Kaito chieng' wuok tich koro iyudo basari tiyudo chiemo tamoso semeji. Koda racha. Hiro kama no mheshimiwa mano ber mane buch jopiny koro mheshimiwa Honorable Jared Okello en jaod bura mar Nyando. Wageno ni wabro neno kaka gik biro dhi mbele. Osesingo chiemo to koro biro. Kibed gi H1 pesa biro michiegni chiemo bende biro. Okamano. Hero kamano yiena wachna gi negi nind maber. Jo Nyando an kodu ahero wainya chakre juma manyien an kodu kuom jumba dek malemo mana pile. Okay. Semeja neno rakodi. Mane buch jopiny. Hero kamano. Koro kwa dhi mbele ni doho mampacho kaendi